Akwayo jokanyanam mondo ujoinwa mondo wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanyanam, maendi en Bernard Oguche or Ben Bo. An mane Musa Juma Owera, to nowera ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Koro Musa manowero kiwinjo kowacho ni adonjo peni jo US noywak adiera Oguche janyakach ng'ama long'o sana bende omini edi Festa gi Tambo bende Tom Juma mago osiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV e girwa masani mwadwa promote. Koro jothurwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa ei Luoland. Winjo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wa kaendi ema mondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation at thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724 835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation at thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724 835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Nyinga en Valentine Anyango Otieno, Agal Toto, Apuoyo tin to gorude, Opuko chalori, Sandan tin to kuo kaki. An e woman rep matiyo Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite u te mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Maendi en station ma is being run by young people and I want to invite all the young people mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV nitiere Facebook live, gintiere YouTube live and I like this platform because it is a platform my young people biro go to provide a platform for other young people. Watch uru Chuny Onagi TV.